the new voters will be 2 to 3 million. Ka giwacho ni gidwa go kura ne ng'atgi, you will be a distant number 4. That's the truth. Nyaka giriwre gi ji. Ok inyal dhi e election gi youth agenda. Nyaka iwach ni sawa, ok wahero kaka piny dhi. Ma wan be wanya yie ni kaka piny dhi, to samoro nitie kasoro. Ineno? To lakini kik ibi gi youth ahinya. Wach niya, paro maber en ma. To waneno ni magi magi marach. To wan kaka ojende, wan be wadwa bedo e mesa mondo wan be wakonyu gi paro. Okay. Un be kuneno kama wadhi marach, to ukwerowa, wan be wakwe wakweru. Mano e siasa. To koro ji bedo piny to wacho ni sawa, kama nodhi marach, kama nodhi maber. Gi swali moro mane ipenjo owadwa ma Gaucho ni Kenya chal nade? Kenya ok ber ruok, ineno, but nitie be maber mosetimore. For example, though kisungu luongo ni microeconomics ma jopiny ok feel ahinya, but iyudo ni wa stabilize dollar. Wawacho adieri, gino naringo e rate moro mamalo. Wach cost of living, kata nwaduoko sufuria mwadok e puodho, nikech en a bit stable. The problem we have ma wan godo sani ni pesa money circulation, pesa ok luor, pesa onge. Ineno, pesa onge. Pesa ok luorre. To the biggest spender makelo ga pesa en ga serikal. Nikech serikal nigi budget mar 3 trillion. Onge ng'ama nyalo rwako pesa e uchumi mohingo serikal. Ma an gima nanya kwayo ker gi CS masani Mbadi. Gimoro mana giwacho ni aggressive spending cuts cha. Nyaka gi revisited. Nikech the better plan, the plan ma sani gitimo ma bottom up ni. Kisome maber, noa kuom FDR, the New Deal. To embe noyudo uchumi ka nitie depression kaka marwa ni. Nikech ji nodhi e lweny, First World War oneg gi, uchumi koro narach, joma kel mo workforce na onge. No o spend into the economy. Nyaka i pump pesa e economy. Pesa gi ok wuog e yamo, gia Central Bank. Onge ki print pesa ni tidhi maki. Koro nyaka Central Bank ema miwa pe Ema gol pesa. pesa. Koro katieko, kaduogo kendo e wach Gen Z ni katieko, en ni kata wan mwadwa kom, ok wadwa kom nikech koro pod wan young. Nikech kila ng'ato na ni young once, to oboti. En niya, we feel ni nitie idea moko, achiel ariyo adek moko ma wan godo. Ma kata kwadhi uso gi e ground, wadhi uso sera niya, nwaneno ka, nwaneno ka, wan be wan gi paro moro mar loke. But kibiro gi Gen Z, kura milion 3 to gite par niya, atieko gi wacho niya, Gen Z miluongo ni Gen Z gi, ji milion 3 madhi donjo ka, nitie onagi ma Gen Z. Ma en kimulo Raila to olwar kodi piny. Nitie Gen Z moro ma ja Gachagua ma kimulo Gachagua to hinyi. Nitie Gen Z ma Kalonzo, nitie Gen Z ma Wanatembea. Ka gibarre, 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 koro ok chop milion.